Jackie Chan. Gongato mena. Gongato chap ada di luo. Ne. Kori indi pondo kanyo nadi, ipondo nade. Magi tango, magi. Tinge. Goe piny. Go wadu piny mosi bro gona TV piny. Ngato kik buogi. Shoot ngano. Magi tango. Banan gini komia naktka. Ay. Anyak maber. Kanyo ber. So ding. Kanyo ber. We shoot bunduki ko ngiya. Ngigi yo kocha ba. Hapo. Ahop niketo silencer. Kanyo mimora kaja kijana. Kanyo mimora to. Bos nyaka to. Bos be nie tok wol kama intie no Jackie Chan. Ene tok wol kanyo. Ikadho kanyo nade. We kadho bigi chien. Jomoko winjo wach nade. Nyaka Jackie Chan ng'ango mawuok tene ok winjo wach ya.